Chenro mar lamo ne mosenindo jaod bura ma Kasipul Charles Ong'ondo Were timore kiny motelo ne chwalo ringre e kaunti ma Homa Bay ne ik mare matimore tich abich. Riwruog jodong Luo ma Nairobi okwayo oganda mondo obed kod horuok kendo jotelo kung dhogi ka giloso ewi tho mar jatelono. Kaka jofwambo marwa Cynthia Onyango leronwa, gavana ma Homa Bay Gladys Wanga bende okwayo oganda e kauntino mondo oywag jatelono e yor kwe. E chal mar dala jaod bura ma Kasipul mosenindo Ong'ondo Were manitiere kar dak ma Karen e buore Nairobi. Koyo mang'ich kod koth mathikithiki, jotelo, osiepe kod jodak medo chopo mar kelo kuyo margi ne anyuola ni mayande oyudo kuyo bang' jonjore moko lal kod ngima jatelo ni apoya nono. Magi duto timore e kinde ma kamiti moyiedhi mochung' ne tayo chenro mag ik mar jatelo ni kamiti motelne kod jaod bura ma Homa Bay Town Opondo Kaluma dhi nyime kod romo e dalane mar loso chenro moyiedhi mar ik mar Ong'ondo Were. E kindeni, jodongo mawuok e boma ma Nairobi okwayo oganda Luo mondo onyag kwe kod achiel mar oganda. Nyithindo mong'ondo weyo to gi weg gi min ot to gi joma moko ma jodalano kwe obedie, jolemo mondo obi okel kwe e dalano. Wan bende wan Luo, wakel kwe e liendni to kik wawach thore e liendni nikech gimotimre ni ni e lwet piny owacho. Bende ginyiso josiasa mondo okung dhogi kendo kik pus weche manyalo pogo oganda. Kuom jotelo madipo ka dhogi maruya, giduok dhogi piny, kik giwach gik moko manyalo kelo kikew moko maricho richo maketh liend Ong'ondo Were to kethowa gi jopinje mamoko mopogore. Koro wan gima onego watim kaka jodongo, kijende kata jowa mafwambo weche, walam mana kwe. To kwa Nyasaye okony mama, wamamagi gi nyithindgi gidhi nyime gi maisha. Ote ma kama bende ochwal kod tend kaunti ma Homa Bay ka otelnegi kod gavana Gladys Wanga ma okwayo oganda kod jodak ma Homa Bay mondo onyag kwe kendo bed kod horuok e kinde iko mar jaod bura ma Kasipul Ong'ondo Were mabiro timore e giko jumani. Wanga bende opuoyo okenge ma osekaw kod tend arita kwe mar ndhiyo achije ma itudo kod nek ma kama kaachiel kod singo mar jatend piny ni sirikal biro timo duto mar yango adiera ewi nek mar Ong'ondo Were. Odiochieng' ma kiny, ringre Ong'ondo Were ochan timne alam makende e kanisa mar Katholik ma Consolata Shrines e boma ma Nairobi, kama bang'e odiochieng' mar tich ang'wen ibiro kawe gi ndege nyaka e kaunti ma Homa Bay ne ikruok ne ik mare matimore tich abich e dalane mani Kasipul. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Nairobi. Jatend migao